Chenro makamano osechopo nyaka sani. Judith, ka intiere Nairobi kae, wuoth mar Magoha ochopo kanye okinyi makawuono? Erokamano Joyce, awinji maber. Nyaka sani antiere skund sekondar ma Kenya High bune Nairobi kae, kendo kopogore gi mae Joyce osewuothe skunde manyalo romo adek. Mokwongo ne wantiere Mutwini, mano skund sekondar ma Mutwini mantiere kaunti ma Kiambu. Bang'e to wadhi skund bende sekondar ma Precious Blood ma bende nitiere Westlands kae, to koro sani to wagoyo touch e skund sekondar ma Kenya High kae, kuma jatend migawo mar somo ngire George Magoha igeno ni dhi donjo dakika machuok. Kineno ka bathe kae en ni jogo rango kaka chenro osechopo nyaka sani otelo, kendo kinde machok matinde ni jatend migawo mar somo ngire George Magoha dhi chopo kae mar twak kod to kone ni weche mag gero klese mag CBC osechopo kanye to gin gi kanye. Mokwongo Joyce ne wawuotho kode kende e twak mare kodwa e skund sekondar ma Mutwini. Professor George Magoha okoni nyaka sani kaluwore gi tarik mane ogol kod duol matayo yiero pacho kae IBC mar chwalo chenro mag yiero e kuonde ma nchoko timie yiero, mano eko kaka Mega mar yiero governor makono kod bende Mombasa, kachiel gi kuonde moko auchiel bende ma nchoko timie yiero. Yiero no idhi bak tarik 29, matine ni chenro ni dhi rocho chenro mag somo kuom moko kuom skunde ma bende idhi tae chenro mag yiero e skunde go. Kaluwore gi jatend migawo mar somo mano ngire George Magoha okoni nyaka sani onge skul moro amora ma ji odakie kata mana boarding schools mibiro lorne ma nyithindo dokie pacho nikech chenro mag yiero mibiro ta kuonde go, mak mana ni gibiro bedie kuonde nindo mago dormitories mondo mita chenro mag yiero go kuom odiochieng' achiel mabiro timore mano tarik 29. Mak mana ni skunde ma bende nie ibiro taye yiero e kuonde Kakamega kod Mombasa magin day schools, nyithindo biro bet dala kuom thuolo mar ndalo achiel mondo mi ta yiero kuonde go eko Joyce. E skunde ma kwano biro dhi mbele okoni kaluwore gi chenro mag somo pod bedo ni biro dhi nyime, kweno biro dhi e kuonde somo kuonde tiegruok mamalo mago kaka mbalariany kata colleges mondo mi okwano mbulu e kuonde somo mag mamalo go eko. Koro matine ni kweno ok bitimi e skunde sekondar kata mana primary kako sebedo katimore e yiero mokalo. Nyaka sani aneno ka ochopo kae Joyce, kendo adwa ni wang'ad matin ang'nwa to kod janeno marwa to wakone ni weche gi eki kokalo kae Kenya High ka ne Professor George Magoha konwa ni to en gi wach mane kopogore gi mae. Nyaka sani kaluwore gi duoko mano miyowa en ni klese moseger nyaka sani osegik kata malo 85, kendo gigeno ni kogik tarik 29 ma bende yiero biro timore, biro yudo ka gitiko chenro mag gero phase mar 2 mag klese CBC ma bende ne gigeto gero klese 3,500. Erokamano Joyce nyaka kuomi e studio. Erokamano ahinya.